Rene gavana gi jalup nene cham muma. Japiny ok ne karamna dongruok mopogore. Tek neno. Wala sane kotende kod weche mag mibadhi. Neno kanyo ka oduolo osebedo karamna ka seyo sirikand James Orengo kalure kod weche mag mibadhi. Sane karamna kineno report ma bende Lido Kioni kelonu duchi manyoro en bende koro en owuon oduolo nogono. Ise kod mibadhi mopogore county ma Siaya. Adiera ni kanyo. King'iyo gik matimore Siaya to nitiere adieri moko nitie to weche mag mibadhi bende nitiere. Tinyalo paro kanene gavana marwa James Orengo ochamo muma tije mokwongo mano wacho no dhi timo, ne owacho no dhi loso aput kata kamati moro mane dhi cheko ng'iyo weche mag mibadhi mano osebedo katimore Siaya. To en nikech kinyalo paro kata mana sirikal mane ne okalo mar gavana marwa Rasanga nowuok e ofis ka nitiere weche mang'eny mane wachre mag mibadhi mano yudo kata ka bende oseor Ethics and Anti-Corruption Commission mar mondo dhi kacha mondo ochekane ni to nobet nang'on kech ni wacho ni pesa mang'eny kabisa notiyo kane gavana no eka ikore mar mondo owuoge ofis kane wadhi e uchaguzi kata yiero mane lowe. Omiyo bang'e to gavana marwa James Orengo no keto kamati kata put moro kanyo ma bende nene ng'iyo weche go kaka ne dhi. Report no los mano mi gavana no bedo discussed kata no go twak no beti e county assembly kacha ma bang'e nitiere actions kata gigo manoripo bed ni timo e county government gi county assembly. But problem maparo nitiere en number one, followership. Manyiso ni okwangi follow up maber gi jogo matiye e sirikal mar county government to bende migepe mopogore mag jopiny manyalo luongo ni civil society organizations bende okotegno ahinya e yo manyalo seyo sirikal mar mondo tim gigo ma timore e yo makare. Mar ariyo makoro mako deputy governor marwa jalup governor marwa ma en William Oduol okapar ni en tije mar mondo obed ng'atno makoro dwa kawo tich kata teko e lwete mar mondo chak ng'iyo ni to pesa mane motiyo, pesa mane ma ok otiyo. Nitiere migepe mopogore ma en tije onyalo mana timo gimiluongo ni whistle blowing, ogo firimbi to wacho ni an kaka deputy governor kata jalup governor ma Siaya ase interact gi kalatase mopogore kae taneno ka nitie kaka pesa ok ti maber. Ae to bang'e to owacho ne gavana, kose wacho ne gavana to tero report no migepe mopogore to bang'e county assembly ma Siaya biro kawo thuolo mar mondo gitim nonro to bang'e ginyalo invite kata